Kawang'iyo weche mag somo en jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu osingo ne jotend skunde mapacho kani piny owacho dhi chwalo negi omenda mar somo kachop giko juma manyien mano mar konyogi e chwalo chenro magi. Mashogu mane loso e kinde mano limo skundi nyiri mamokumu girls opoyo jotend skunde mosebedo kachwalo chenro ma onge pesa kwa kuom piny owacho mano e dwe mar abich. Osingo ne skundi nyiri no silinga milion 10 mar konyogi loso klese mopogore kod dongruok mamoko. Kamano bende onyiso jopiny mondo we chwalo weche mok ni kare wi skundno kosingo ni migawo mar somo oketo chenro makare mar neno ni pi mitiyo godo e skunde duto mapacho ka ni kare kendo onge kwiri mora mora. Community around the media so that we embrace this school. This is our school, and out of the challenges that have been there, we need to give positive reinforcements to the school. Let us not destroy our school. This is our alliance in Kakamega. We are also giving 10 million to this school by next week because we will be able to have money available to replace all the asbestos, all the buildings. We are going to come up with new iron sheets such that we replace the iron sheets which were put there years ago. Finally, I want to assure Kenyans that funds for capitation for our junior secondary schools and senior secondary schools has now been given to us by National Treasury, and we are dispersing the funds to all the schools in Kenya by next week. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion.